Wantiere live Facebook kacha Ramogi TV. Ramogi TV ke mbui mar X kacha Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Duto waroke pachnya kwa Ramoga Jong machiegni. Jokome mag ODM e county ma Homa Bay wuok oko kasiro kang mano gai mar duond bura mar ODM. Raila Amolo Odinga okao mar wacho mondo mi twak obedie kind jo Kenya matieko midhiero moko ma okwako piny Kenya. Kaluwore gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z osebedo kadhigo nyime thur kae. Gikoni Odinga ntiere nikod Kenya e chunye omiyo kane ogodhoge piny e twak mano obedo go nyoro e kar romo mar KICC gi jatend piny mondo mi tim lalruok matut e weche machendo e piny Kenya to nengo oganda jo Kenya orwak paro makamano. Tane gi jakom ODM e kar chung'od bura makasi Paul Evans Ndege gi wacho ni gin kanyo gi nyawadgi marangwe kalno widgi wacho ni gimiyo Raila thuolo mondo mi twak makamano dhi nyime kaka yor rieyo piny Kenya. Ruto nyoro kane gi wacho weche mag loso commission manyien. Wan wa support gima Raila wacho, ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Kendo nikech en gi paro maber mar riwo jo Kenya mano miyo giyie ma gibedo kaja chande gi teka ka jo Azimio kotelne gi Raila Amolo Odinga. Wawacho ni kata freedom ma kawuono wawuoyo go ni emomiyo wan kaka jo ODM wa support jakom. Freedom ma kawuono wawuoyo go ni jakom ema nokelo. Aparo ni chon ne ok inyal wuoyo kata e social media mar X no. Omiyo gimomiyo wa support jakom en ni freedom to kata devolution ma kawuono ndiko nyithindo mang'eny e piny mangima e Kenya ka. Wan kata gi jotendwa mwang'eyo mane opos wach mar devolution to kawuono gine ma gi enjoy koso gi enjoy. Emomiyo nitiere gik moko ma ka jakom wuoyo to nyaka wachiki to kaluwore gi okang' mano kawo nyoro mane giyiere ni NADCO report dibedo implemented and wawacho ni gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny wan kata waidh mana kalapapla ok wanyal neno. Wa support Raila Amolo Odinga and wang'eyo ni nyocha ne wang'anyo kaka jomatindo ne wadwaro reforms to NADCO report oting'o reports te mane wadwaro moting'o gik machalo hysterical injustices.